Sirkal odhi nyime kod puoyo okumba mar thieth SHA kokwedo ripot mar Auditor General ewi kumbano endo. Jata tije yor kojolo Robert Ingasira olero ni telo mar SHA ni kod akaunta 6 mag bengi kod laini mar M-Pesa mondik ayanga e bwo SHA kuma omenda ma Jo-Kenya choko dhiye. Simfros Okinda nigi ler mar wachni. Okumba thieth mar SHA osebedo ma wach e dho oganda ma pacho ka kuom thuolo buora sani. Ripot manochiw kod Auditor General Nancy Gathungu nomedo ketho chuny Jo-Kenya kod okumbano ma nyaka sani pod medo kelo wich bar ahinya ne jotuo mamanyo thieth. Koloso kod jofwambo, jatend migawo mar thieth Deborah Barasa okwedo ripod Gathungu kolero ni penjo duto mane nitiere bugegi mag kwano ne giseduoko. These issues have been comprehensively addressed by the accounting officer, who is PS, Medical Services, and again they will be expounded more exhaustively in Parliament if given a chance. Wach mosir kod jata tije mar SHA e yor kojolo Robert Ingasira molero ni omenda duto ma Jo-Kenya choko dhi akaunts 6 kod line mar M-Pesa duto moyangi e bwo telo mar SHA. And we reconcile our receipts with those banks on a daily basis. And I can assure you that there is no single cent that goes somewhere else. The only money that leaves those accounts goes to pay hospitals. Ewi gope matama mag NHIF masani oduogo chien okumba mar SHA, Barasa koro dwaro mondo tim nonro matut ewi kwan gopego magi chechne nyalo bedo ni nomedia piny e kinde mag lokruok kiwuok e NHIF nyaka e SHA. But one of the things that we noticed is that there was actually a leap of a few of of the claims that came right after we were during the transition period, and again that one is raising some concerns, and so an audit again needs to be carried out on this. Komachiro jatend migawo mar omenda John Mbadi manochopo e nyim od bura mar Senate bende opako okumba mar SHA kowacho ni ma e chenro mabiro reso Jo-Kenya ahinya tok sirkal mar Amerika ne chungo sir e sekta mar thieth. This program is contentious everywhere in the world. There is no country that I know which has implemented universal health coverage without issues around it, either political, people who feel it should not be implemented, especially in developed democracies, or it is issues around how to implement it. But again, as a country, I think in manifestos of major political parties, we promised universal health coverage. This system is the best for this country, especially with these challenges around some of the health programs that were being supported by USAID. Magitimre kata bed ni weg ute thieth koriwo koda ka ma itayo kod kanise to ywak ni chenro mag SHA rocho thieth e pacho ka gidwaro ni sirkal orid chenro ni mapiyo. Some of us have worked with the SHA right from the beginning while we were also in NHIF. Sasa the transition ama mapishano ya NHIF na SHA hayakuwa wazi kwa sababu huku nadaiwa na huku unaanza kulipa kingine. Lipodo Auditor General yande olero ni okumba mar SHA ni e lwet ji giwegi kendo moko omenda ma Jo-Kenya choko ichule kembe mag ji giwegi. Simfros Okinda, Ramogi TV. Riwruok mar jochiw thieth motisi ni kuko obago ng'anyo machiegni gi apise migawo mochung' ne thieth pacho ka gikwayo sirkal mondo kete tim moko kuom dwachgi. Kane gitwak gi jofwambo e kinde ng'anyo no,